Jakom maduon bura mar ODM John Mbadi oseyo komiti machano twak mag od bura kuom koso luwo chike madwarore kinde mane gichwalo paro mar omenda mar higa 2023 e od bura. Kane oloso kod jofwamb weche liare mar od bura, Mbadi okwayo riwruok mar Azimio mondo tim lokruok mar jokanyo mage gi komiti matayo twak mag od bura. Kaluwore kode, onge mar jo od bura man kod lony mar arie ewi chenro mag od bura emane omiyo komiti no odhi nyime kod pedho paro mar omenda mar higa 2023 ataro mar chik. We need people who are experienced in that committee. I'm not indicting those members who are there, but sometimes also from experience you get to understand procedures of the House much better. But I don't know exactly whether they raised this concern in the House Business Committee and how come this matter was let to go. If I was present here on Wednesday, I would personally have refused that we don't participate in voting because that was not a finance bill. What we were voting for, I still am looking for a word for it.